Machiegni kendo nyakoro mgajuang ng'ero kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi miweche manyien. Atamalo 61 mar Rowere kinde higni 18 nyaka 35 dier mondo ute fwambo meny weche gi yore mag loso omenda. Man kalore kod nonro ma otim gi kambi mar Infotrack iwi kaka rowere tiyo kod weche manyien. Report no yango ni Citizen TV ma podo kao namba kaka TV manamba achiel kind Rowere go kakoro inoro TV kod Ramogi TV kakoro inoro TV kod Ramogi TV ema Rowere go hero moloyo kind tesende malendo kod oganda mapachoka. Nonro mano tim kod kambi mar Infotrack ne rowere ewi kaka giyudo weche manyien nyiso ni thoth rowere pod ohero neno weche manyien e TV kiluwe kod mbui kaeto nyaka londo e kind yore mamoko. To ginang'o mayo rowere weche manyien ma tesende mag TV menyo e pachoka? Atamalo 52 mar rowere neno weche manyien mondo konygi ng'eyo gigo madhi nyime e alworagi. Atamalo 46 mar ojende neno weche manyien mondo gimed rieko. Ka atamalo 39 wacho ni weche manyien konyogi e goyo okenge manyime e ngima. Nono bedo yango ni atamalo 28 mar rowere neno weche manyien mondo konygi e ritruok. Thoth rowere dwaro mondo ute fwambo ket chenro mapuonjogi yore mag yuto, kungo kod keto mwandu e kind mamoko. E kindeno Citizen TV ema pod wiko e kind rowere kod atamalo 72 kiluwe kod NTV e atamalo 36. TV malendo gi dho Kikuyu Inoro TV kod mar dholuo Ramogi TV e bwo kambi mar All Media Services emoherie moloyo kod rowere mane ogwel pachgi e nonroni. E nonroni kambi mar Infotrack nonywako pach rowere mantiere kind higni 18 nyaka 35 e alwora mar Afrika ma Ugwe. Ramogi manosimfuzo kinda momiwa report kotende